Club mar Nairobi City Stars oloyo joloch season mokalo Gor Mahia gonde 2-1 e tuke adhula lig maduong' ma pacho kae. Kogalo nolo gol margi e dakika mar 23 kokalo kuom jatugo Levin Odhiambo. Robinson Asenwa nomiyo City Stars gol margi mokwongo e dakika mar 60 kapok Dennis Oalo medo ne City Stars gol mar 2. Loch ne City Stars nochwalogi nyaka e thuolo mar 14 ka Kogalo dok piny nyaka e thuolo mar 9 e chung' mar timbe. Napiga mwenyewe tu. Robinson Asenwa! Robinson Asenwa ni kama ameumwa na ngele, lakini amesawazisha. Walilaza damu walinzi wa Kogalo. Baada anatafuta Robinson Asenwa, cheza huku Dennis Ochieng Alo. Mambo sasa yanatiki kwa City Stars. Alileta ndani uzuri. Kevin Juma Simiu wamepoteza mchezo wa kwanza. Watu wanatoka wakiwa wamenyamaza ji, hamna anayesema.